Makara rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag ang'ich welo mana kae Ramogi TV kama bende wan kod mathoth ma waiko ni odiechieng' ma kawuono ting'o weche mag okumba manyien mar thieth ma idendo ni SHA ma bende dhi siro weche mag thieth ma nengogi oyueyo ma sirikal osebedo ka dhiro e pacho ka. Odiechieng' koro dong' manok kende to chenro ni chaka yanga nyiso ni kadi machon mar okumba mar thieth mar NHIF koro ok bi chako tich kochakore tarik 1 dwe mar 10 mar higani mae kaluwore kod wach mogol kod sirikal. Sirikal timo ang'o mar ni kwan oganda mamalo ondikore ne chenro mar SHA? Wan godo e weche manyien marwa ma gie sani. Nyakwara Mogi oting'o koda ka weche bende mag ng'anyo motenore kod ng'anyo manotimore pacho ka ma idendo ni Gen Z. Bende wan godo e weche manyien odiechieng' ma kawuono ni Nyakwara Mogi weche mag jopuonj mag mbalariany kaachiel kod weche mag somo e mbalariany bende nitiere kae weche manyien mag ang'ich welo odhiambo ma kawuono. Nyakwara Mogi mana gi odiechiengni kaka ing'eyo ni tich adek chenro mar buch jopiny bedo e weche manyien mag oimore saa 3. Adhi bedo kod wenda ma kawuono oting'o MJ Okumu ma en jalony e weche mag telo. An kod Peter Masara ma en jaod bura ma Suna West kaachiel kod Sospeter Obungu ma bende en jakanyo mar bunge la wananchi Kisumu. Wadhi go mbaka. Penjo marwa maduong' kawuono kang'o chopo seche mag buch jopiny en ni to bende pach oganda ikaw, bende pach jopiny itiyogo. To ikawe yo machalo nade? Mano kang'o romo seche mag buch jopiny e weche manyien mag oimore. To mokwongo e weche manyien gie sani elo Trevor Mbija nyakwar guoko cha pesa. Mokwongo wayudo ne thund weche. But 1st of October, when you go to hospital, you will only be treated if you have been registered. Ndalo koro kwanore mar loro okumba mar thieth mar NHIF ka jo Kenya donjo e mano mar SHA ka sirikal koro chiwo ting' ne loch nanga mondo rwak nyinge jo Kenya e rejista manyien kapok tarik ong'ado gi oko. 61 persons have lost their lives, and these are the cases we call extrajudicial killings. Ripod riwruoge makedo ne oganda oyango ni ji 61 ne onegi e ng'anyo mar Gen Z kama moko 67 ne oteki e ng'anyono. This is good news to farmers, and this is a confirmation that the presidential visit was not just mere talk. It was a talk that has been followed with positive action. Sirikal oyango ni oketo siling milion 68 ne chulo ji mane ochiwo lopegi ne gero kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Machiegni Nyakwara Mogi jaloko mare iluongo ni Belinda Adhiambo Nyagem Akala. Wan kode ka antiere lo Trevor Mbija. Nyakwara Mogi nyinga en George Bati. Piny owacho golo chik ne apisa mag loch nanga mondo konye neno ni jo Kenya ondikore e okumba manyien mar thieth ma nengone ogonyore mong'ere kaka SHA machako tich ayanga juma manyien ka gitiyo machiegni kod migawo mar thieth. Apisa go nyisi ni mondo ti kod okenge magiketo e ndiko jopur e kinde mane sirikal pogo mbolea e pacho ka. Nyaka sani kwan ji maromo 1.6 osendikore ka igeto ji maromo 38 kapok oromo tarik 1 dwe mar 10 mar higani. 1st of October, when you go to hospital, you will only be treated if you have been registered. Ka koro dong' mana ndalo 5 kende to okumba mar thieth manyien matayo thieth manengono oyueyo mong'ere kaka Social Health Authority chako tich. Sirikal medo keto kenge mag neno ni jopiny ondikore ne okumbano manyien. E romo mobedo e kind migawo mar thieth kod migawo mar arita ma pacho ka, jotend loch nanga oket ting' e lwetgi mar neno ni jopiny ondikore ne chenrono. We, through Ngao, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya. Koyango nyalo mar apisa mag loch nanga kod tudruok margi mangin go machiegni kod jopiny. Jatend migawo mar thieth Deborah Barasa onyiso apisa mag loch nanga kochakore kod jolup ruodhi to kod commissioners mag counties mondo ne ni ageta mar ndiko udi 12 million magin kwan jo Kenya 38 million chopi
motelo ne tarik 1 dwe mar 10 mar higani. We really need your expertise. So at this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout. Share the message at every public forum as well, and you can present it in the barazas, funerals, weddings, school events, etc. E kinde romono mabendo yango ni nyaka sani kwan ji maromo 1.6 osendikore ne lai manyien mar SHA. Migawo mar thieth kod ndikruok ma kamano en gima ochuno ne jo-Kenya mondo eka gibi giyud chenro mag thieth e ute mag thieth mathurka. E kindeno migawo mar arita onyiso jotend arita e kor gwenge ni oikre ne chiwo ripot margi pile ka pile kaka oganda ndikore ne chenrono mar SHA. Every regional commissioner will be responsible for their region. The returns from your region, which must be provided daily, will be your responsibility. Every county commissioner, the same. Every DCC, the same. Why are we making registration compulsory? We want all Kenyans to register so that they can access the primary health care fund at level 2 and level 3. So it is important that to register each and everyone who will be able to know whether these ones are able to pay, or if they are not able to pay, it is the government who will pay for them. Mondo chenro no chop kare, piny owacho nyiso apisa mage mondo chiw lera ne jopiny kaka yor geng'o weche ma ok gin adier kotenore kod chenro mar thieth ma nengono yweyo. There's a lot of things going on in social media that may change the vision of Kenyans. They will not understand that this is for their benefit. We need you to inform them that SHA is for their benefit. Kakoro ndalo medo ng'adore motelo ne chako tich ayanga mar okumba mar thieth mar SHA. Chiwruok mar sirikal en ni oganda ondikore ni okumbano manyien mar neno ni chako tich ayanga kaka nochan. Koro ndalo dong' mana manok kende to chakruok mar okumba mar SHA chako tich tarik 1 dwe mar 10 mar higani. Koro ting' ni e lwet apisa mag loch nanga. Koro kineno ka samoro jalup ruoth kata ruoth kata jalup county commissioner kata county commissioner wuon olimo gweng'u ka jiwou to ng'eni mano e gimomiyo. Owere kod mago wang'imo tende kod weche mag ng'anyo kod rito ratiro mar oganda e pacho ka. Riwruoge makedo ni ratich oganda kotelgi kod Amnesty International Kenya gi riwruok mar okinde ma pacho ka LSK ogolo report e wi monj manotim ne jong'anyo mag Gen Z e kinde mane gimonjo od bura ma pacho ka dweche 3 mokalo. Report margi yangore ni jo-Kenya maromo 61 ne owito ngimagi e kindeno ka ji mamoko maromo 67 ne ondhi gi obila e kindeno. Dwaro pod nitie ni sirikal oloso put mar timo nonro e wi gino manotimore tarik 25 mar dwe mar 6 mar higani. Cleophas Oluoch nigi ler. Tarik 26 dwe mar 6 higani en odiechieng' mabiro moko e wi oganda jo-Kenya mathoth. Dweche 3 osekalo nyaka ne jong'anyo mag Gen Z donje od bura ma pacho ka. Rapar makende ne otim ne jogo mane ochiel gi magina kendo wito ngimagi e kinde ng'anyogo. Riwruoge 6 makedo ne ratiro mag oganda ka otelo kod Amnesty International Kenya kod riwruogo kinde mar LSK ogolo kwan jo-Kenya mane owito ngimagi, mane oyudo hinyruok kod mago mane ondhi gi thuon. Giyango ni jo-Kenya maromo 61 ne owito ngimagi kinde ng'anyo, ka ji mane ondhi gi thuon kod obila kwan giromo 67. We have documented 61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings. 61. As IMLU, we have conducted autopsies on 49 of those bodies that tell us the actual cause of death. In regards to the persons that are still missing, the team here has reported 67 cases of enforced disappearances. 40 of those have been resolved. We still have 27 people missing. Gikwero tim mane obila otimo ne jong'anyo mar tiyo gi teko mathoth koting'o tiyo gi gige lweny mager kuom jong'anyo mane omanore mana gi bandera, firimbi kod simbe ong'we yamo. Minimize the potential for injury to any person and damage to property. Video shows that police neither formed a clear cordon around Parliament nor facilitated the protesters. Approximately 2:30 p.m., after members of Parliament approved amendments to the finance bill, videos show protesters advancing towards the building and what sounds like gunshots. Researchers counted at least 45 shots fired within 56 seconds.
3 eyewitnesses said that they saw at least 6 bodies of protesters who were believed to have been shot dead. From evidence assessed, the protesters were unarmed. Riwruogo kinde mar LSK ka otele kod jalupo gai margi dwaro mondo ji mane owito ngimagi oyud ratichgi kaachiel koda kanyuola maggi. The Law Society of Kenya is collecting information together with our stakeholders and our partners in regards to mounting a consolidated petition towards reparations for all those who lost their lives and all those who lost or had an interest affected in one way or the other, especially in terms of a human rights regime. Yangore ni jo-Kenya maromo 12,000 ne osiro paro mar loso aput mar timo nonro ewi gigo mane otimore tarik 25 dwe mar auchiel higani. 12,000 people have called for a judicial commission of inquiry. We are going to be presenting this to the National Assembly. We are also going to be engaging with the judiciary. And lastly, we will also, in good faith, reach out to the law enforcement agencies to give them the opportunity to essentially course correct the behavior that we have seen over the last 4 months. Eng'anyono, sirkal ne ogoyo chapa e oboke ma sirkal ewi tiyo gi jolweny ma pacho ka e kinde ng'anyo. Riwruogego koro kwayo sirkal mondo omi owit oko gino mane giketo e oboke ma sirkal dweche 3 mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kod mag paro gima notimore ng'anyo ni doho mamalo yie kod kwayo mar seneta ma Busia Okiya Omtata mar winjo mapiyo bura makwedo gwelo mar ogai manyien mar obila Douglas Kanja. Omtata dwaro mondo doho wit oko gwelo mar Kanja kuom dhi ataro kod chike madwaro ni lemo makamano onego land kendo we thuolo ne jo-Kenya mani kod dwaro mondo chwal kwayo margi. Doho owalo tarik 15 mar dwe mar 10 higani kaka odiechieng' mar winjo burano. Omtata ma ong'ere kod keto sirkal e kona madiny wacho ni chenro mar walo Kanja ne ok otim e yo maler. Jopuonj kod jotije mbalariany mag piny owacho nyono kar tiendgi ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka chieng' giyud duoko makare e kindgi kod sirkal ka giloso tukromo kod jatend migawo mar jotije Alfred Mutua. Jotelo mag riwruogego wacho ni gibiro lando ni gichungo ng'anyo mana ka sirkal osetimo dwaro margi. Oyangore ni giwinjore mar chuga put madhi twak e wi yo ma jotijego biro dokgo e tich. We have not really pinpointed out 1, 2, 3 that needs to be done. But what we've agreed is this. We have formed an interministerial negotiating committee that will be led by my Ministry of Labour, together with the Ministry of Education, with the Ministry of in charge of Treasury, with the Attorney General's Office, with the Commission in charge of salaries, SRC, with the State Department, State Agency in charge of parastatals and others, and also with, I think that's it from our end. And then we'll have the employers, the body in charge of employment of university staff. By tomorrow, we sit and look at what it is that we call in labor the low-hanging fruits. If those low-hanging fruits are agreeable, then it is possible for us to go ahead and perhaps look at ending the impasse, so that then whatever remains for the long term, that team that will have been formed can continue negotiating. Strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty. So, you are the ones who came up with the motto. Let us live to our motto. Riwruoge mag kanise mong'ere kaka Evangelical Alliance of Kenya dwaro mondo owit kucha paro mar chik manochwale od bura gi seneta ma Tana River Danson Mugatana madwaro mondo juog osuru e kanise ka giwacho ni ne ok okaw pachgi to kod pach jopiny e wi wachno kaluwore kod chike ma pacho ka. Jodologo kotelnegi kod Bishop Philip Kitoto ma en jakom margi dwaro ni piny owacho okwongo oyangre oganda report mar nondo manotim bang' midhiero ma Shakahola e wi okenge mag tayo kanise to ok donjruok gi kanisa. Giwacho ni chikno dhi diyo kanise kendo tamogi thuolo margi mar lamo ma omigi kod chike ma pacho ka. The Religious Organization Bill in its current form poses a serious threat
to religious freedom in Kenya. While we acknowledge that some rogue individuals have infiltrated and misused religious platforms, leading to the abuse of their flock owing to religious extremism, we must also recognize the historical and vital role that most religious institutions play in Kenya today. The report of the Presidential Task Force on the review of the legal and regulatory framework governing religious organization in Kenya be taken through a civic education to the public before it is implemented by the proposed implementation committee. Because this task force report had proposed that an implementation committee be set up so that the report can be implemented and not gather dust, as has been the practice in the past. Kawasuri nyakora mogeni ogai madun bura marwa ipaka Kalonzo Musyoka ginya wargi mar DAP ka Eugene Wamalwa ne olemo kar chungur bura ma Kibra kendo kwedo moko kuom chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Kalonzo singo chopo e doho mar thiro chenro go kama uting'o mano mar Adani gi paw ndeke ma JKIA to kod chenro mar muko udi ma Kibra. Kotologo kane twak kod jodak ma laini saba gi soko wang' jatend piny William Ruto kuom telo magiwacho ni obalo kod dwaro mar jopiny. Kalonzo singo ni obiro neno ni chenro ma sani sundo kod jatend piny William Ruto olwar e Luanda. Hatutakubali wananchi wanyanyaswe na wezi, kundi la wezi ambao sasa tutawafichua. Tuko na court order. Tunataka Ruto na wizara ambayo inahusika wafuate maagizo ya mahakama kusema hakuna mwananchi atabomolewa nyumba kabla kula kuona wale vile wanaweka wale ambao wamejengewa. Wangapi wasema tumekataa kuuziwa uoga Kenya hii? Uwanja wa Jomo Kenyatta unauzwa. Tumeenda mahakamani, tumepata orders kusimamisha JKIA isiuziwe Muhindi anaitwa Adani. Tunasikia pia mambo ya power, stima hapa inauziwa Muhindi pia. Ketrako yetu imeenda kwa huyu Muhindi anaitwa Adani. Mambo ya afya, NHIF ilikuwa inafanya kazi. Hawa jamaa wakakuja wanabadilisha NHIF ati wanaleta SHIF. Hii pia bwana Adani ameingilia huko sekta ya afya. Leo tunaambia bwana Ruto na marafiki zake wa Adani hatutawaruhusu. Wakatudanganya kwamba akadanganya mama mboga, akadanganywa, si ndio? Akadanganya mahasura wote, wakadanganywa, si ndio? Watu wa boda boda wakadanganywa, si ndio? Nekoro mutiro kamano kuom ketera Mogi TV weche manyien mag ang'ich welo mana kae Mogi TV kaka nang'isi ni an Kailo Trevor Mbija wakauyo maro mokwongo dakika en 18 bang' saa achiel wang'iane moko kuom ote maru. Good evening George Bati, good evening to you. Owacho gi kizungu ni that senator is doing a great job and he is fighting for the rights of Kenyans. And Samuel Otieno kawuok Pith Kochiel School. Erokamano Samuel kuom ketera Mogi TV. Ramogi TV ler kendo winjore makare kata kamano Rigiji odog chien mondo gilos sirikal samoro. Awayo oromo lake kachiel kod singo mag miriambo ma imiyo jopiny. Mano wach ma ondiko ka ma iluongo ni Ambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto. Erokamano Ambwaro ka ntiere Ponge. Ramogi neno maler kendo chenro mar ang'ich welo bende chopono makare ka wan gi babana Paulus Ogola gi mamana Evelyn Aoko kod Lydia Chieng. Awinjo kaka udhi nyime mos gi weche manyien. But yawuoro piny ni osuru idwa gole kanisa. An Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyorema wacho kamano. Erokamano Pastor Omondi. Keno ng'we mar Jongimaro Salvation Church in bede in ka. Erokamano nyakum ketera Mogi TV weche manyien ma nitiere achiel kachiel kokalo Ramogi TV sani. Neno kaya moko bende ndiko na kokalo lai matudok mar mbui kawe alidhgie gin bende giwinjie ni to ata winje pachgi ni to gin ang'o ma giparo kotene kod weche manyien ma wan godo tinende ne odichieng' kata odhiambo ma kawuono. Jaro Soja wacho ni Green Army 001 osiep Dr. Raymond Omolo intiere St. Michael Transport Headquarters
gi engineer Mike Musa. Musa Tiego Gor, my third patron Obote Wuda Sembo. Erokamano ahinya. Kasto Makamu wacho ni lweny mora mora manie kind deputy president gi president kik jo adonje gin giti ne jopiny. Mano wach moro ne joma owacho ni wuok ODM mantiere sirikal. Yina moda ka uyuoge kanyanya Koramogi ma en Ang'ichwelo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Alot ni nyocho iteni odongo mang'eny modhi obedo piny kama. Kobedo piny koro obedo gi sunburn. Chieng' wang' nikech odhi oriwore gi lowo nikech pok nowatimo mol chieng' ka. Machiegni kendo nyakora mogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag Ang'ichwelo. Jopuonj madongo e sikunde sekondar mayudore e kar chungo bura mar Rangwe County ma Homa Bay odogne gucho omenda mar NGCDF magiwacho ni ok onego wit oko nikech osekelo lokruok e sikunde mathoth ma Thurka. Jotend sikunde go kwedo ng'eto mane doho golo juma mokalo e aguluno manochuogi ni aguluno nochuogi ataro mar chik kendo onego ruche oko. Giwacho ni chungo aguluno nyalo kelo lwar mag sikunde mathoth. Jopuonjgo ka otelnegi kod jakom Kesha e kaunti ma Homa Bay Dickens Bula gi jakom Rangwe Joshua Amadi onyiso jood bura mondo one ni gitimo lokruoge e agucho omendano mondo obed moluwore kod chik. Adwa kawo thuoloni mondo akwede okang' mamalo ng'eto mar doho ni mondo CDF oketh oko
CDF osetimonwa mang'eny, obed konyo nyithindo ma anyuolni ma ok nyal, osetimonwa mang'eny nikech nitie nyithindo ma yudo konyruok mar chudo mar school fee ma higa mangima kowuok e CDF. National government CDF onego continue mondo med develop our institutions, our schools gi other facilities magisebedo kage konyo constituency. Koro gima nitie marach gi National Government CDF in terms of legislation ema wabunge olosi mondo continue to serve the people as it was. Kal gimochiwo no ok chopnwa, nitie kamotimo to ok chop, to koro CDF ni ema chope. Koro jo od bura magwengwa gi Kenya te wakwau ni mondo utimane amendments mondo gini kik kir oko completely. Piny owacho oseketo tenge omenda maromo siling bilion 68 ma idhi chulgo jogo mane ochiwo lopegi ne piny owacho mondo tigo e gero kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county Manyatike, county ma Migori. Ma report ma ogol kod apisa maduong' e migawo mar pur ma itimo kikuyo pie puothe ma idendo ni irrigation. Jafwambo marwa Jojuma miyowa mathoth. E kinde limbe mare kaunti ma Migori mokalo, Jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni piny owacho mare dhi chulo jogo eko mane ochiwo lopegi mondo koro tigo e gero kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Singo ma jatend piny Kenya nenore ka gima koro dek chopo e kinde machiegni kaluwore kod lipot mogol kod jagoro maduong' e migawo mochung' ne purno ma ikuyo pi e puothe kata irrigation scheme Ephantus Kimotho mane wuoyi kinde mane romo kod gavana ma Migori Chelyako romo be ne ochope kod kweth mawuok e riwruogno mar Food and Agriculture Organization ne wane piny owacho seketo tenge omenda mar $68 ma idhi tigo e timo chudoni. Initially there was a figure which had been agreed upon with National Irrigation of 28 million, but later National Irrigation preceding that visit, they did a new evaluation and they agreed with the farmers to a figure of 68 million, just as the governor has confirmed. The 68 million comprises of 1,400 people who are supposed to be compensated. Gima odong' en mana mondo kod duol no mochwechego mag lope maonge kaka National Land Commission mondo koro lim kwego mag Nyatike kendo koro yang jogo eko ma onego mi chudoni kapok otim chudoni. Gavana ma Migori Chelyako e kinde twak mare ne opuonjo jatend piny Kenya William Ruto kuom chopo singo mare. Verification process had been undertaken, the evaluation had been undertaken. But because compensation and land-related matters are the domain of National Lands Commission, it is the nod of the National Lands Commission that is awaited. So this is good news to farmers, and this is a confirmation that the presidential visit was not just mere talk. It was a talk that has been followed with positive action. Kaka yo man ni kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme koro tiyo makare, tend county ma Migori bendo donjo e winjruok kod riwruogno mar Food and Agriculture Organization mar jolo jopur ka gichiwo negi kothe kod kony mamoko. To give out some seeds to the farmers, rice farmers also, but also on cereals and pulses as well in Kachieng ward. Projects gi te nyalo miyowa pi maler kendo nyalo miyowa wapuro eka 19,000. Kenya, kaka jo Kenya duto, onge gi mchele moromo. In the lowlands, they are going to also provide help farmers in water storage facilities such as water pans, which will actually also enhance, with an objective of also increasing area under irrigation for those who are not covered under the irrigation scheme. Piny owacho malo kaachiel kod mano mar kaunti wacho dipo ni koro ket maino e chenrogo mag pur e kar purni to koro deko nyuol chiemo moromo ma bende koro nyalo konyo e duoko piny nok machimi pacho kae. Mchele michupure Kenya kamiluongo ni Mwea Irrigation Scheme, sirikal ma Japan emane okete pesa ma omiyo bedo makare. Lower Kuja Irrigation Scheme has 19,000 acres. Phase 1, which is already complete, has 7,000. The balance of 12,000 is actually what His Excellency the President launched. That project is worth 1.4 billion. The balance, His Excellency the President promised that during supplementary budget, he's going to add us another additional 300 million on top of what we currently have.
and in the next financial year, he's going to give us a balance of 1.1 so that we ensure that we bring the project to a completion. Karpuni malo wa kujiration scheme, lachne romo gana par kod chiko. Kata kamano, mana maromo ekas gana ngwen kod mia bich kende. Emasani, Koripure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tenda county za Okwam mondo omeda kwano omenda ma iketo tengene weche mag thieth mondo duok chien nok mag yedhe ute thieth mag piny owacho kinde ma piny mangima hingo odiechieng' mar jolony mag yedhe kata World Pharmacist Day ka gitwak e ute fwambo e kar thieth ma kuoyo mayudore e kar dak ma Manyata e kaunti ma Kisumu. Jolony go olero ni nok mar yedhe e ute mag thieth en achiel kuom midhiero mag kale kinde ka kinde e chendogi mag siro weche mag thieth. Gilero ni atamalo 70 mag ute thieth e kaunti ma Kisumu ema ni kod rang'iny kod kwan mag yedhe madwarore kata malo 30 pok ochopo e rang'iny ma kamano. We are focusing actually from curative to promotive and preventive health, which as a department of health, we are very, very interested, and immunization plays a very, very key role. We've seen how immunization has helped actually alleviate the vaccine preventable diseases, and actually it's an honor that PSK has actually agreed to partner with us today to conduct an outreach and even an e-reach in this specific facility. So we're actually privileged to having agreed with PSK to actually do the rollout targeting institutions that are actually around the catchment area of Koyo Health and Wellness Center. Mine is just to appeal to all the county governors that kindly support pharmacists to ensure that our tool of trade is available, because these are highly trained personnel. And it is not right for you to be able to have personnel that is highly trained, highly skilled, but without their tools of trade. I can say that in terms of availability, for essential medicines, that is at 70% currently, as we speak, which is still a very big problem, because at 70%, it means that there's a huge number of people who actually cannot be able to access affordable and quality medicine. Jatend piny William Ruto okwayo oganda e piny mangima mondo konye rakruok kod dhier mar teko kendo konyo e landruok tiyo kod teko ma inyalo tigodo nyadinwoya kata renewable energy ahinya to e pinje mag Afrika. Owuoyo e romo madhi mbele boma ma New York e piny mar Amerika kama jotend pinje obage romo mar rango yore mag tiyo gi teko ma inyalo konyo e bero kor lwasi. Ruto oyango ni oganda maromo 600,000 pod onge kod sitima e miechgi e pinje mag Afrika e kinde ma yore yudo teko maromo 60% to yudore e kind pinje Afrika. Owacho ni rem bedo kod teko moromo e pinje mag Afrika osebedo ka thiro dongruok e pinjego. As we continue our discussion on mobilizing finance, it is also important that we keep this approach in mind and focus on both supply of and demand for renewable energy at the forefront. By doing so, we can unlock ideas, partnerships, and approaches expanding our range of solutions. With Africa's unmatched climate competitiveness, we can offer global solutions that grow our economies, create jobs, and dignified livelihoods. We can generate healthy financial returns. While we speak to the urgent need for financing as we continue to do with the Bridgetown Initiative, and while we push for greater amounts to be applied there, not just of public money, but of other money and public-private approaches, we have to also come to grips with the reality that there are some non-financial issues that can also undermine our ability to reach this target. The absence of that capacity within the framework of regulation is one. The second one, and Sultan, I think we have spoken about this in the past, relates to the procurement. Jokenya mediro loche tugo mar jipange na Viusasa jumane jaloch ariyo landi e draw ma pile ka pile. Pamela Ndege jalocha ma tinende mar siling $1 million e draw mar juma. Ndege wacho ni ne oyudo simu ni en jaloch
kane Eric otayo tijene. Julia Nyambura kod Suleiman Mwangi ne oloyo juma mokalo. Buena vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni. Pamela, nilikuwa nakujulisha wewe ndio umeshinda milioni 1 kwa ushindi wa Jipange ushinde na view sasa. Hello, iririta na ile akiwa hivi. Pamela. Kaingia kwa Paybill nikafinya 72 41 77 nikaweka 50 bob. Hapo ndio nilishidia. How do you feel now that you are a winner of 50,000 shillings on Jipange? Yeah. Mimi ningependa kuambia watu wa nyumbani Jipange na view sasa ni kitu leo, na mwenye alikuwa na wasiwasi na hii game ajue kutoka leo ni kitu real. Achangamke pia. Achangamke pia. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitikuwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni koro wadonjo weche mag tuke nyakoromo gi tim mar Gor Mahia no dhi nyime gi orako margi moselo ne tugo margi mokwongo mar lig mar FKF. Gor ncha nogolo e tuke mag CAF Champions League gi tim mar Al Ahly mawuok e piny mar Misri. Odiochieng' ma kawuono ne gibago orako margi alap mar Safaricom Foundation e boma ma Thika. Gibiro rado gi tim mar Mathare United e alap ma Kenyatta e boma ma Machakos Jumamos mabiro. Kocha mar timno Leo Neva kod kapten Philemon Otieno onyiso geno maduong' ahinya kuom jotugo. Keep the same spirit that you played against Al Ahly, the same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game.
like our debut in the Premier League. We have our target about the table, the points. I know that maybe we are late, but for sure, also after this game we are going to be like 20 days, big break because of the FIFA date, you know. Wachako league marwa ngeso wagocho gi Mathare to ang'eyo ni kodhi bet opira mayot nikech Mathare king'iyo seasons mamoko go osebet ka chandowa, lakini wan kaka Gor Mahia wang'eyo ni wan team maduong', wadwa ni wachak opira no gi okang' mamalo mondo omiwa direction mar league, mar kaw league. Giko mar weche manyien mag ang'ich welo tinende ni nyakora mogi ma ok watimo sani wadhi timo saa 3. Jaloko mare iluongo ni Belinda Dhiambo Nyage Moremo. Nyinga en George Bati Dadi Kulwood Tsunami Elonya kwar buko cha pesa. Warom saa 3 uriti masani. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650 US